Jang'ad rieko ne jatend piny weche mag uchumi Jaoko Oburu okwayo rowere ma pacho ka mondo owuog oko kendo kedne ratich e sirkal e kinde ma yiero maduong' mabiro medo kayo machiegni, kowacho ni rowere kwan gi thoth manyalo kelo lokruok e telo ma pacho ka moloyo go koko e mbui kod bago ng'anyo e apeyni. Kanoloso e kinde manolimo jokanyo mag bunge la wananchi e boma ma Siaya, jatelono nomedo jiwo chung' margi motegno e siro Sirkand manywanda, kowacho ni mano e riwruok manyalo nyago olemo Kaluo bang' bedo e thuolo mar bedo e duond buche makwedo kuom thuolo malach. Gi e kindeno, jatelono nojiwo jokanyo mag bunge la wananchi e kauntis mopogore opogore mondo owuo kod duol achiel, kowacho ni mano e duond jopiny e kor gwenge kendo jotelo owinjore ochik itgi ni weche mawuok e bunge la wananchi. Mane jakom owenwa no e rapar maduong' ma jakom nowenwa nyaka warite. Kama intiere chung' malo bi wamakre wan ne jakom owewa watiyo e gimiluongo ni broadbased sirkal. En broadbased nikech wacho ni oriwo ji te. Ma sirkal moriwo ji te, an ang'e ni nitie handshake mang'eny maseneno e Kenya ni, to ahinya kada mane jakom otimo kapok odonje ma. An ok ang'e kata jayuech achiel manondike sirkal no. Sani to sirkal ni oyawo thuolo. Koro wan wang'iyo kuma jopiny, kuma youth nitie. Ma sirkandu youth. Kik ubed mabor. Beduru machiegni kabisa, wang'ad rieko wane kaka dongruok.